Manandalo machuok bang' jodak Makisi yuago rochruok mar arita kwe kod monj mag kuo wang' teko motimo sidi e bomano kod aluora mage. Obila oyango ni negitimo apedha kendo ndhiyo rawere 15 mane oyudi kod gige lweny maricho ma ichich ni gitiyo godo e monj kod njore maka kod kacha. Koyango wachno, komanda mar obila bade ma Kitutu Central Kazungu Charo wacho ni apedhano ne onywando sekta buora nyaka mag sirikal mane okelo meko makamano kendo giyango kuku mar kama achich ne mag njorego ne nitiere. Obila oyango ni e kinde apedhano ne giyudo rowere kod ojala, pala, ludhe kod gige lweny mamoko. Kwa masimu tumekuwa na cases kama assaults, tumekuwa na cases za hata wizi wa kawaida. Lakini kama nilivyotangulia kusema kwamba nyumba hii ambayo iko nyuma yangu hapa wamejaa humo, ni wengi, pande wa Nyakongo, Egesa, Jogoo, Daraja Mbili. Hizo ni area ambazo ziko na interest nyingi sana, na wale waliokuja kwa madhumuni ya kupata mahali hawakuweka walishangaa sana, kwa sababu mkono wa sheria ulikutana nao. Tumewaweka hapa korokoroni na Jumatatu tunayopeleka mahakamani.